Atimo mos orwako kwayo mar duoko lope mabende noyaki kabende lakteche moko ariyo ochiwore mar duoko gi Kabarnet. Lakteche go matayo kar thieth mar Eyoo Hospital Limited e Kabarnet Municipality noduoko lobno ne piny owacho. Lobni ne en mar bad migawo mar udi e boma ma Kabarnet kamano kapok ouse ne osiptalno. EACC owacho ni lobno ne ous e yo mokoyangore tarik 23 dwe mar 12 higa 2004 mano ne John Sergon mane bang'e to nouse ne Eyoo Hospital Limited gi kwan omenda maromo milion 4.2 e higa 2017. Eyoo Hospital nondiko ne EACC kane gifwenyo ni en lo mane oyaki kendo ne giyie duoke e lwet piny owacho. Wego siptandno Dr. Kibet Ruto kod Dr. Charles Purgat nochiwo title deed mar lobno ne jatend EACC e gwenge ma South Rift Ignatius Wekesa motelo ne chako chenro mag duoke e lwet piny owacho. Gikwayo jopiny mamoko mantiere koda mwandu piny owacho mondo okaw okang' makamano mar duoko mwandu piny owacho.